Ng'wech nyalo rie kot kendo. Kaluwore gi ukang'o. Jowagi gin gi ratiro madhi e kot nikech do kanyo ema ji te nigi level playing field. Ng'ato ka ng'ato nigi ratiro. Ng'ama obedo accused gi ng'ama odhi donjo. Yes. Pach Murkomen nyalo bedo pache kaka an individual. To en paro maber. En mana ni kaka pend chik wacho. Ni en paro manyaka obed a process. A product of a process. Man onyako dhi gimiluongo ni public participation. Nitie stakeholders e sirikand ni. Achiel kuom stakeholders e sirikand ni maduong' mogik en japiny. To kaka consumers mag barabara gi. Ok ang'eyo maber ahinya to nada winjo gimoro maling'. Ni idhi tim ket toll station bang' ka gisebedo duol. Meaning there is going to be an improvement in infrastructure ma exist ni. Then gidhi create alternative routes. Madhi destinations gite. Ka gise duol, ma gise create alternative routes, then gidhi implement toll stations mana kaka entie ang'owa Nairobi Expressway. Right. Kama notimore, I think it is okay. Answer ni abiro late. Kana biro ka tiyo gi Nairobi Expressway. Awuke oda sapar gariyo gi 57. Within 7 minutes, achopo ka. Ber Expressway. As a consumer. Expressway mana gi. Ero kamano ahinya nyakwa Ramogi. Mano ema giko kata kelo e giko mar twak. Ukang'o nigi weche mang'eny dwa. Awacho ni akuru ang' giwache